Nyai County ma Homa Bay kamari ruok mar jopuonj KUPPET bade ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi midhiero magikale ma osechungo tije mapile e apise ma KUPPET mantiere kaunti no nyaka ne duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC we horonegi kony ma owinjore. Kwan wajwang' kuom thuolo ma dweche adek sani tije mapile osebedo ka orochre e log tich no mari ruogno mantiere ma Homa Bay kaluwore gi nok mar omenda ka jotije mantiere apis no bende ok osebedo ka yudo chudo margi kuom thuolono duto. Jagoro mar KUPPET e kaunti ma Homa Bay Stephen Oyogo ywak ni duol ma ochung' ne ndiko jopuonj tich TSC osebedo ka sandogi kuom rem oro ne KUPPET omenda ma ing'ado jopuonj. Mandiko jopuonj sando KUPPET. Mana kawaparo higa 2015 gi 2016 notuonwa mshahara dweche 9 nikech na wang'anyo ni 50-60. Kane wang'anyo, president nowacho ni ok obi miyowa kata nduru, kendo nosandwa mwana dhi nyaka e Supreme Court mane jogo no oketho wach 50-60. Bang' mano notuonwa pesa dweche 9. Mano begi maneno ka kerera paro mwaneno ni wan bende sani kana wachako waluongo ng'anyo. Imalit ni waneno ka koro commissioners mag TSC gi CEO mar TSC nyaka lawyer mar TSC gin koro gikawo direction mar impunity ma koro gituonowa pesa, kendo pesa go kata ne ging'ado gioro ne jopuonj e mshachgi. To wayudo ni sama gitimo kamano endo ting'e ni wan koro giketo wabedo grounded, ma koro giketo jo-union mondo bed jokwecho makwayo josiasa. Wan pok waneno mshahara dweche 3, BBF manyocha oro ne jopuonj makasane wadhi ko japuonj moro nego bed watero 50,000 ok wanyal nikech gigo gichu